Nakuramogi mana kaka ne wasingo ni ne walieko ni mago ma wamedo luo ni kendo kaka wamedo mi nonro kotenre gi ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kabende pod wa iko ni nonro mar wechego mag yiero Nyakuramogi Ajwang' watemo nyisi kwan mar jogo mabende laro koyo mpogore opogore kochakore koda MCA bati joka governor, senator, women rep kata mana Compton piny Kenya. Ka wang'iyo ka endi Nyakuramogi en ni magi moko kuom kaka kombe idhi lare piny Kenya. Kwan kombe ma ilaro e Kenya, kom mar jatend piny mana ng'at achiel kende ema biro bedo jaloch. Kom mar gavana Nyakuramogi wabiro bedo gi governors 47 bang' ka duoko oselandi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kom mar senator bende mana kamano. Ji 47 biro yudo thuolo mar telo ne piny Kenya kaka senator nyaka higa mar 2027 mibiro chak time yiero machielo. Kabende kanyo bati waneno kanyo ka women rep kata mago jo od bura mag counties waneno kanyo ka 47 kende ema dhi bedo joloch kata jo od bura be kamano wantiere gi 290 mabende hibro land kaka joloch e wards wantiere gi MCAs kanyo 1450 e Midland kaka jogo mabende biro yudo loch e yiero no. Kabende kwan kombe duto gin 1882. Nitiere kombe mamoko bende ma ilaro Nyakuramogi kendo ikruok medo dhi nyime. Ka wang'iyo ka wayudo ni Compton piny Kenya nyaka gie sani oywayo jochung' maromo 4. Kom mar governor kata obedo ni ibiro yier mana governors 47 kende. Ji 266 Lydia nyocha ne oro kwayo mopuodhgi gi IEBC mar mondo mi gine ni giyudo thuolo mar biro laro kom mar governor. Ka kom mar senator oywayo ji 341. Kabende bati kaki wacho no yiero otimo chieng' ochuo chieng' kendo en yiero mabende oganda temo matek mondo mi giyudie kombego. Waneno kanyo ka namba kata kwan mar jogo mabende osewuok oko malaro kombego Nyakuramogi Ajwang' dongo ahinya. Wantiere kanyo gi women rep kata jogo jo od bura mag counties 360 mago jogo mowuok oko mano otero nyingi mondo mi oyiergi kaka women rep. Kata kamano Nyakuramogi Ajwang' 47 kende ema biro bedo joloch. Jo od bura gin kanya 2131 mago duto gin jogo mabende notero nyingi ka IBC kabende doggi kata lap doggi ndong ne komno mago mag od bura. Kato wan kanyo gi MCAs Kenya mangima Nyakuramogi Ajwang' MCAs 12,998 duto olap doggi ndong ne komno mar MCA. Kata kamano kaka nwanyisi ne kwan jogo mabende koro dhi chung' dute pacho ka gin 16,100. Maendi nyiso ni kwan mar oganda madwaro kom ni Nyakuramogi in e ng'at madhi tegogi. Ka wadhi nyime ka waduogo kendo wang'iyo ni to gin jomage madiponi hapgi oseleng'ore kendo gin giwegi nyaka kawuono tarik 1 dwe mar 8 gin girito mar donjo e od bura maduong', od bura mar senate kata mana e od bura mag counties. Wan gi Kemei Beatrice Chepng'eno ma en ja od bura kata women rep ma Kericho. En king'iyo gie sani onge ng'at mopiem godo manyiso ni en wuon thuolo koro niendi osedong'ne kaka women rep kata ja od bura mar county ma Kericho. Diere ka wan gi Ngotie Julius Kimutai ma en MCA ma Ravine Ward e gwenge mag Eldama Ravine. En bende nyaka gie sani kata bed ni otimi yiero nikech onge ng'ama ochung' godo en owuon nyaka gie sani koro iluonge ni MCA. Abdi Isa Aden ma bende MCA ma Sebena Ward e gwenge mag Lagdera en achiel kuom jogo ma nyaka gie sani endi hapgi oseleng'ore kendo gibiro dhi Nyaliodia kaka jotelo e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Bati bende omedo paro ne Nyakuramogi Ajwang' ni thoth jogo mabende koro dhi Nyalodia no giyudo thuolo no mar Nyalodia bang' welo mag duond buche thothgi. Kata kamano riwruoge kata mana mago mag siasa no winjo weche motende kod zoning kamoko kuomgi koro yiero ni koro onge ng'ama laro kombego magi joma koro be okocho ni nyaka giyuk jamna bati. Lydia, nitiere jomoko mabende pod wadwa ni mondo iler ne Nyakuramogi ni to gin jomage kata chenro mage ma IBC ni godo motelo ne tarik 9 dwe mar 8. IBC Nyakuramogi Ajwang' osetemo ikruok makare mar yiero. Kata kamano nyayudo kanyo ne jumani gige ombolo ibro kow e kor gwenge county ka county biro yudo thuolo mar yudo gigo ombolo. Ni paro kanya Nyakuramogi Ajwang' dichieng' manyoro no wakelo ni kanyo ndope kata depe mago mane nyisi chenro kaka dhi chalo. Kata kamano gigo dhi chopo e kor gwenge jumani bati. Tarik 6 dwe mar 8 2022 mano chieng' ngeso
kampen mora mora ma jochung' dwaro ni mondo mi odwar godo kombegi biro rumo ayanga. Are chieng' no bati ok ibi winjo duol mora mora kata tur fuong mora mora mano ma pod kwai ni mondo idhi go ombulu e kora Mogajwang'. Ibiro ket e giko kampen ma pachoka mar yiero maduong' mar 2022. Kodong' ndalo achiel kende Lydia, mano tarik 8 dwe mar 8 higa 2022. En ang'o matimore ma IEBC oketonwa? Ikruok mogik kanyo koro dhi timore gi IEBC dhi keto ayanga kendo gidhi keto ikruok mano mogik mano ma bende koro ginyisowa ni giikore malong'o e timo yiero maduong' nyakora Mogajwang'. Eka teko ibiro kaw kendo iketo e lwet ja-Kenya ma jago ombulu ma en tarik 9 dwe mar 8 higa 2022. Ma ema biro bedo odiechieng' mirito gi lala, odiechieng' mar yiero. Kata kamano bati wamedo menyo ne Nyakora-Mogi kaka chenro dhi e yo makare kendo kaka nwasingone ni wabiro menyo ni koro Nyakora Mogajwang'. Waduogo wang'iye bati jogo mabende koro laro kom maduong'. Kom no mabende koro osekelo fwere pacho kaka luwore ni koro moko bende jochung' moko bende osebedo kadiro weche kom mar kom 10 piny Kenya. Mae kom ma ji osebedo ka yware ne, kom ma ji osebedo ka kedo ne, kom manie gi nyadhi mamalo moloyo e siasa mar piny Kenya. Kom ni oyayo jochung' maromo 4. Wan gi moko ka Nyakora-Mogi kaka ineno kaendi, wan gi mag jogo ma osenyiso gombo margi kendo mano puodh gi IEBC mar chopo lek margi chopo e debe tarik 9 dwe mar 8. Gitiyo ka Nyakora Mogajwang' Raila Amolo Odinga mano mar kom 10 piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Lands. Kabende tich ariyo kanyo inenre kanyo no dhi tero campaigns mage e gwenge ma Kisii. Odhi sundo jo Kisii nyadichiel kendo. Mogik bati. Odiechieng' mar tich ariyo no bende Lydia, mana kaka isewache no, jalup jatend piny William Ruto ma bende laro kom ni gotiko mar UDA tero kampen mare gwenge mag Nyeri kod Murang'a. George Wajakoya mano mar Roots Party bende brodo thuolo mar goyo mbaka gi oganda jo Nairobi mondo mi owuoye kodgi e tielo mogik mondo mi osundgi gigone ombulu e yiero maduong' ma dwe mar 8. Gin weche ma bende duto te kiriwo Lydia to otenore gi omenda. Nitiere omenda moket tenge mar neno ni yiero mag 2022 ochopo kare. Kata kamano Nyakora Mogajwang' kapok wiwa wil nitiere jachung' mar 4 bati mano kanyo David Mwaure mabendi geno ni dhi medo sundo ganda jo Kenya mondo mi obiogone ombulu e yiero maduong' ma dwe mar 8. Gin hikruok ma oketi Nyakora-Mogi jachung' ka jachung' sani koro tero alam mare. King'iyo gi nawacho thuolo moro chien kucha ni Lydia, sani jo siasa ni machiegni gi musalap Yesu kendo gigo chong gi kinde ka kinde gikwayo were ni kaber to ak gi olengre. Nyakora Mogajwang', are MCA, women rep, senator, jaod bura, kata kamano wantiere nyaka governor, nyaka jatend kom piny Kenya. Mano kanyo e kingi mapacho kabati. Giduto giketo wangi ne yiero maduong' ma dwe mar 8. Wadonja ne odiechieng' mar tich adek. Mano pod wane jumani. Tich adek Raila Amolo Odinga timo limbe e gwenge mag Kakamega, imbo mar piny Kenya. Odhi kwayo ombulu kuro kabeto yiere tarik 9 dwe mar 8. Kabende kanyo waneno ka jatend kara jalal kom 10 piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto bende idhi yudo thuolo mogik mar goyo mbaka gi oganda ma Kirinyaga gi Nyeri. Kaeto bende kanyo waneno ka bende obro dhi e kaunti no Mama Kweni, Kilifi kod Mombasa tich 4 tarik 4 dwe mar 8. Tich 4 nogo Raila Amolo Odinga dhi wuoyo gi joka nyanam gi dhogi mane gwenge ma Kisumo ka George Wajakoya ngire to biro bedo Nairobi kogoyo kampen mare e jumani. Jotelo gi Nyakora Mogajwang' medo sundo jopiny kendo koro en tielo mogik ka moko kuomgi kata giduto gidhi wuoyo mogik. Gidhi goyo dhogi mogik. Gidhi sundo jopiny mogik. Mondo mi obi ogone gi ombulu e yiero maduong' ma dwe mar 8. Tich abich tarik 4 dwe no mar 8 waneno kanyo ka bende Raila Amolo Odinga malaro kom no gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya dhi dho wadh Nam Chumbi, kaunti ma Mombasa. William Ruto dok masawa mar piny Kenya odhi limo Laikipia, Nyandarua kendo obiro dhi nyaka e gwenge mag Nakuru. Kabende kanyo George Wajakoya malaro kom no gi otiko mar Roots kata gi duon bura mar Roots dhi goyo tach podi mane kaunti ma Nairobi komedo sundo joganda mondo mi obi ogone ombulu chieng' yiero. Ka wang'iyo maendi nyiso ni Wajakoya samoro fwenyo gimoro manitiere Nairobi ma jowetene mamoko pok ofwenyo miyo en ogo tach e boma maduong' ma Nairobi ka omedo kwayo oganda ni kaber to pare tarik 9 dwe mar 8. Koro chal ka gima osefwenyo kanyo mabende jogo mabende nyalo selo e yo mayot
ogoye tach. Ngeso Nyakwaro Mugajuang tarik 5 dwe no mar 8 higa 2022 Raila Amolo Odinga dhi duogo e kaunti ma Nairobi mondo mi owuoye mogik gi jopiny onyisgi e pache mogik osondgi mondo odhi ogone ombulu e yiero no maduong'. Jalup jatend piny William Ruto biro fuyo kodhi Narok, bang'e en bende obiro duogo Nairobi kaka achiel kuom okenge mag tieko kampen mare motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. E Nairobi nogono Nyakwaro Mugajuang odhi riwore kanyo kata gidhi bedo Nairobi giduto kaachiel gi Jojo Jakoya ma bende pod ogoyo mana tach bati e kaunti ma Nairobi. Magi gin moko kuom chenro mag kampen ma koro jochung' mag siasa oiko sani Nyakwaro Mugi ka koro gigeto mar yudo loch. Giduto kata kamano achiel kende ema biro yudo loch mar komten piny Kenya. Lydia Parni adek modong' biro bedo oko mar komni bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Parni bende Wahiga Mwaure ma en jachung' mar 4 bende kata kind jochung' 4 gi gin jok ma nyaka gie sani kata en ng'at ma bende nyaka gie sani poko oronwa chenro mare mar kampen. Wamedo luwo mondo wang'eni to obiro bedo kanye kochakore odiochieng' ma kiny tich 2, tich 3, tich 4, tich 5 kod ngeso ma odiochieng' mar kampen biro bedo mogik. Waketo wang'o Nyakwaro Mugajuang mondo wabiro nyisi kata bedo ni okomiyo walai mare mago mag campaign pod warito kendo wabiro neno ni wamiyo reporter kuom jachung' ka jachung' mondo ng'ato bed gi thuolo mar yiero jalno mohero kaka jatend piny Kenya. Kaka Bati osewacho no mana achiel kende ema dhi bedo jatend Kenya chakre tarik 9 Bati dwe mar 8. Penjo maduong' kae wacho ni paro gike pesa. Ipenjo ni to chenro ni duto molosi matero e tarik 9 ni okawo pesa maromo nade? Nyakwaro Mugajuang IBC no pedho budget mar omenda maromo bilion 40. Mano omenda luongo kanyo ni cash money Bati. 40 bilion. Omenda maching. Magora til piny Nyakwaro Mugi. Mae omenda mane IBC okete budget kendo mae omenda ma igeno ni kochopo odiochieng' ma yiero biro rume gi chenro duto te moketi mag tero gike yiero e gwenge mopogore opogore, chulo jok ma dhi tayo chenro mag yiero gi yore duto mag yiero Nyakwaro Mugi okawo omenda mag piny Kenya maromo bilion 40. Nyakwaro Mugi ma onyisi ting' ma sirikal nigo magi gin omenda mar jogo ombulu, magi gin omenda magi Nyakwaro Mugajuang. Omiyo mae en omenda ma koket piny ne yiero makama kik idong' kendo kik yieno wei oko e chenro ni mar keto ratich e tim kogika chieng'no mar yiero. Wuog oko mondo mi idhi yier jatelo no ma bende chunyi ohero, mano mabiro kawo konyo opogore opogore pacho ka. Parni Nyakwaro Mugi en thuolo mari mar timo magi kwe king'eyo ni ombulu mari e ngima mari makiny kendo bende mabiro miyo ibed gi mor kata gi ywak ka osetiek yiero kopo ni timo yiero marach kata gitimo yiero maber. Kata kamano Nyakwaro Mugajuang ka ema bende wabiro miye duoko mag yiero go achiel kachiel. Wabiro nyisi kilute kamano to bende wakwane to wanyisi ni mae kaka en to nyaka bi wawinje mano ma IBC opango mondo nyiswa ni to kwan go osechopo kanye. Ka bende waneno kacha Bati tarik 20 dwe mar 8 2022 oganda biro chako chwalo ng'ur jogo ma bende ok bi winjo komoro ahinya gi duoko Bati. Nang'isi ni kuom yamo wacho go kuom komtend piny Kenya en ni ng'at achiel kende nitiere ji 3 moko madhi dong' oko. Ji 3 gi ng'at achiel kuomgi kata ji 2 nyalo bedo gi ng'ur tarik 20 dwe mar 8 2022 ni Nyakwaro Mugi ma koro ginyalo chwale ng'ur margi kaluwore kod chike mag yiero maturka. Nyaka ng'ur go Nyakwaro Mugajuang wasingo mar ng'iyo ni to ng'ama biro ng'ur e wi ang'o to biro ng'ur kanye to ng'ur neno biro chopo kanye Bati. Ramogi TV ni giduoko Nyakwaro Mugi kete ka warni wakao yweyo madundo ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien kokalo Ramogi TV weche manyien mag oimore. Kete mana ka Ramogi TV.